Ojwang kamachielo wadarango sigana mantiere karkae ne gin jogo mane tiyo e pinyno ma Qatar. Jogo mane yudo lal mano mar tich e piny Qatar e kinde mag tuke mag World Cup seyo jomin buche kuom thiro bura mano makne achich maduong' miluongo ni Judy Chepchirchir. Kane gibago ng'anyo margi e boma ma Eldoret odiechieng' ma kawuono, giwacho ni obila nosetieko timo nonro margi kendo ne gichwalo nyaka ripot okang' makare ma onego bed ni ikawo mar chik ne achich ma kamano bende pok otim nyaka sani. Ne gichwalo ng'ur margi e apis jomin buche bade ma North Rift ka gikwayo od bura mondo mi olok chik masundo apise mowinjore orit chenro magi kaluwore kod chik. Hii imekuwa ni cartel's paradise Uasin Gishu. Watu wanafanya wizi with impunity, hawezi shikwa, huwezi pelekwa mahali without fear, tena wanafanya bila aibu eti kwa sababu they are politically connected. Na gun ama cartel mkubwa ni nani? Ofisi ya ODPP. Kwani ofisi ya ODPP ni kitu gani hapa? Tunauliza Bwana Rais. Hii ofisi ya ODPP haiwezi kufanywa oversight. Wananchi wanaumia. Atunafanya uchunguzi tu alafu napeleka file. Waamue vile wanataka kuamua kwa hiyo file. So what is the need of having police investigators? So we are demanding arrest of Judy Chepchirchir. We are demanding arrest of all other directors or agencies in Uasin Gishu. All of them. Judy ametutesa. Wazazi waliuza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza anything they had so that watu waende wafanye kazi. Lakini so far hajapata anything. Sisi tunataka Judy kwanza ashikwe. On that 3rd of this October on Senate, tunataka ashikwe. Sisi wenyewe wasipomshika, sisi tutamshika.